Police manodhi donjne ni chali nokomor gi gima ne dhi mbele ema nomiyo organize ma jogi obedo abducted ma giko ne ochwe oneg-gi. Ka luwore gi kaka gitimo kamano mondo buch nek obed nek, nitie gik moko ariyo ma nyaka ng'i. Achiel waluongo ni actors rears, achiel waluongo ni mens rea. Mens rea ni pachi oparo mar timo gima idhi timo ni. Actors rea itime adier, aparo na bro negi to chopo manegi. Mano ema koro nyalo kelo that culpability. Koro gigite mar the first accused, Linman. Yes, mondo enong'adne mano, nyiso ni the prosecution was able to prove beyond reasonable doubt ni elements ariyogi ne nitiere wiye. Oparo o execute. Jomachielo gi nyalo yudo ni either circumstantially they were there, either ntie mana kaka gitudore e case ka, but there's some bit of element that was lacking mondo mikoro chop beyond reasonable doubt, but they were also part of the execution process. Koro ng'ato ka ng'ato ing'ado ne bura kaluwore gi kaka koto neno participation mare kacha.